Jwang' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Nyasi mar chamo muma mar jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki opong' kod nyadhi. Kindiki omolo e kar bago rombe ma KICC kod sunga kendo chamo muma gi nyadhi e kinde ma tuke kod wer bende omoro oganda. Mana kaka Walter Nyambaga lero ni muma mit mana modiede lwedo. Piny ru kendo teyni malecho ka mag Arsenal ema okwako kar bago rombe ma KCC e kinde ma chuk dar riyore kod bendera mondo olweny ongot motelo ne nyasi. Mondo kik nyasi obed kod machienglo mag ng'ikni, jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo omondo kogwen mar neno ni ok ocham lep nyakeno kapok nyasi ochakore. Kombe mopangi mopie ka Bethlehem e kod commissioners kanyakla kod commanders mag counties ne kod nyaruga moroki e yuothgi ka ogutegi machal kod agwata othanyore e wigi duto. Kata odoko ni winyo momondo ema chamo niambo, jopiny omondo kendo oriedo miwe ni pogo moro kich KCC ojende man kod ogute mag oledhi mag ngwedha to kod mine mogawore kod lewni mag luor makende. Geche madongo mag ngima ok chanda ochopo ka jotelo kanyakla kod jower man kod bunde mane omo higni mokalo ma ichan muochi ka ben moti bende oyudore. E kar seche mag ang'wen mar onyango, geche moting'o Kithure Kindiki omwomore apaya komako apaya ma Lang'ata Road wuoth ochomo KCC. Derepe nyiso lony margi kendo geche milo mach ka gibiedo apaya ka nyaroya machako romo. Gidolo kona madiny kendo ng'wech omitni ka jondiga baro mabor Kindiki kalo. Jodak ma Lang'ata ng'ayo ng'utgi gi e dirisa ka gium nono kit ng'wech mane njiri oneno e thim. Mana kaka jathum moro ne owacho ni ndege omwomo yamo, gechego omwomo kendo odonjo apaya ma City Road kendo irwako Kindiki e apise machon ma Harambee House. Kae e kama Kindiki osebedo ka toyo peya pile ka pile kendo okawo tipo mar rapar kogoyo oriti ne jowetegi ni en ape oleng'ore kondelo manie karaya kendo odhi bedo jal man kod teko e Kenya. His remarks. Kindiki okwanyo wuoth achiel kachiel kochomo KCC konyono kendo oganda luwo bang'e kikowe ka jo-Filisti oyokre. Magi timore ka jower mane moro ji mowuok e kar jot ma jatend piny to kod mamoko wer ka leso miel kod chongegi. Jower ma dhogi yawore kokapu mar rego golo dwol mamit ka mar malaika. Ei ot mar jok midewo, Kindiki bilo wach kod jodito mana kaka gwend nyang'ute osiepa wendo jadusa. Kindiki choro bade kendo lombo min ode koyuoyo lemb jaherane kendo boye mobwonji. Ka jamadar omako wi rwath, gitonyo gutegi kendo gikowo wuod Kindiki. Jobunde mag Mbegethe obedo akicha ka girito mondo jatelo othinyre. Mana kaka owang' winyo ma jasunga ka dhano, jalup jatend piny Kithure Kindiki kod min ode nyono kod sunga ka jadusa ka Kindiki ochunje lwete ranyisi mar kit era mopoto kuomgi. Gige chamo muma oseiki moting'o ratil mar telo, muma maler mar Mungu, katiba to kod mesni malecho kanyakla kod kalembe mag johapa. Serve the people of Kenya. Kindiki dhuolore kendo diedo mumb Jehova, ochamo moyieng' nding' kaka yor kuong'ruok ne apisi min ode otende mar kawo ting' mar jiwe. Oganda mane oyuoro siso kod mor oloyo kendo gitoye miel gidhuolore ka sigunyu gedogi matamre gi nono. Wuod wegi moro mane ochopo e nyasi kosechamo gige kero lewni kucha e kore ka odunyo miel ka mwanda marung japedha omako. Jotelo mane ochopo kod twech kogwalo ler to socks bende ler. Mor negogi e sechego ma nyadendi moro ma bende mor otoyo oywago buombe e nyasi e kinde ma jatend piny William Ruto to kod min ode Rachel Ruto to omako nim kendo gibet e kombe mag sina tabu. Kindiki mane ochopo KCC kaka jatend migawo mar arita kwe to kod jalup jatend piny mowal wuok KCC ka en jalup jatend piny kendo ng'wech ochomo kar jot mar jatend piny Nairobi. Jakoro Makajwang' tin tin ok midekre. Kata sandan tin to chuo kaki. To kata mana puoyo tin to gorude. Tin mar gweng' ma Irunduni e kaunti ma Tharaka Nithi ok nochak obedo matin kendo. Nimar giyudo lemo mar jalup jatend piny mar adek Abraham Kithure Kindiki maket mana kaka Bethlehem nonyuolo ruoth. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Aya, erokamano ahinya.